Onyulo. Iwacho ni dhiang' gocho ni dhiang' ne wacho nang'o? Dhiang' ne wacho niya. Ni mondo ni dhiang' ni dhok winjo matek. Nong'isi ne dhiang' radeda. Nowacho nang'o? Ne wacho ni dhok winjo matek ni mondo aterne wach moro e kul. Dhiang' ori. Dhiang' ora ni dhok ywak. Nang'o? Dhok mopidh e gwenge ywak ni giwinjo matek. Nade? Gidwa ni mondo ngimagi ochal gi ngima guok gi paka. Nikech gi realize ni tamogi e sapa. Itwegi chon. Gini itwegi chon sa 10 iyudo kata ka benye koyudo nyathi mok dwa kwath. To sa 10 dhok nie kul. Gin sapa bage. To guok maonge gima ne timo mabe samoro nodhi nyaka kwath ne baya ge to nokochiemo kotitiji kwath no. En obaya to nindo manitipo. Ni koro ni nyaka gi sapa. Machak dhi medi gi maka jirani nikech ai to kotweye. Seche go koro kowe to nyalo dhi chiemo nyaka jirani kocha. Koro dhok ne ywak. Mane report mane giket. Koro dhiang' no gocho ni. Dhiang' radida no gocho na mondo adhi a represent the dhok. Bwana mana dong madhi timo maber. Mano ter wach no.